Teacher-student contact in junior secondary. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro owacho no biro keto jotich ma biro timo nonro ewi ywaruok mosebede kin kembe makeo pi Malindi. Mung'aro nolero ni jotiego biro chiwo ripot ewi nonro moyudi e thuolo ma jumbe ariyo mabiro. Mung'aro nokoni biro kawo okang' mager ne mar chik ne jogo manoloro apise mag kembe moko makeo pi, gino ma bende osemono jopiny moko yudo pi maler kaka dwarore. Bende gavana ma Kilifi no ojiwo jotich e kembe makeo pi mondo mi odogi e tich e kinde ma nonro dhi nyime ewi ywaruok mantie. Masuala ya migomo na kuweza kutoa malalamishi yale mambo ambayo yanawakumba wafanyaji kazi. Kwa hivyo hatua ambayo tumesema tunachukua kwanza ni kuanzisha jopo maalum ambalo tutaweza kuleta ripoti kwangu baada ya wiki 2 kuhusu uchunguzi na masuala yale yote ambayo wafanyaji kazi wa kampuni ya Mawasco imelalamikia. Pia vile vile tumeuliza kampuni ma directors waweze kutafuta mbinu ya kuweza kuanza kufanya uchunguzi wa kina wa mambo ya kampuni hii ya maji ya Malindi. Jopure kaunti ma Kisii ni koda